ni manifesto chuno. To bendin gi manifesto machiegni. Erokamano Sharon. Yes, manifesto chuno, especially kuom wan jotelo, but okochuno kuom jopiny. Jopiny gin kaka donja winjo Daniel Juma DJ, the would be MP mar Ugenya. Nuchuka no chung ng'iyo kaka gin dhi. Jopiny ibung'isi ni gimidwa ng'iswa nwaseng'iyo in miwamiwa gimingo wacham. But manifesto chuno kaka an Jared Ondo an go manifesto manandiko chon ya ng'iyo kana adwa chung kom maduong president 2022 na achako ndiko manifesto, but I reduced it in a constituency level makoro ka chung Embakasi South to warango gik moko ka pi jo wang'en Embakasi South partly largely of it and slum. So wan go Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, Kware pipeline, of course Imara part of it, but the majority and slum would affordable housing magintiere. Kuru like manifesto Mara arango dia alung in 3D gdongere bacho ni data, delivery and dialogue. Mano and teach nini wuoyo code rapu. So what happens irango kaka manifesto maro mako gimokapi somo yore could teach kaka rango kanya empower mine kod vijana koro an important mondo wabed gi manifesto. But the question is manifesto ni okonyo jopiny nadi. Manifesto basically en roadmap ming'eyo ung'isi ni koro kaka kawuono awuok dalawa Ugenya inu au Kinungu adwari e Barobera amadhi Ugunja amadhi Kumabe, koro ung'isi ni boluo yoni koni koro at least kata koka abu mi roadmap makani lal kumedhi at least ing'en ka kumwadhi at least in gimro promise mro gimo michiko jopiny na botimo mago magma jopiny da kieri ka onge gima ichiko gi gima bo ibotimo gi, and mainly mano ema jopiny yero wagoji. But on the other hand, Kenya ka jikier ga jini wach manifesto jiro ga jini yamo dhi kanye gima iluongo ni yamo dhi kanye girango ini chama mane ini dhot mane mama uwen ng'ano baba uwen ng'ano to pesa in go marom nadi. Alafu bende koro kaka wan cosmopolitan ka endigo irango ni in pesa marom in iwuok tribe mane ijaluo ama in ijarabuon in atol gimoko kamago bende irango the other things mirango kod jopiny ogirango manifesto sana girango ni igonyo gimarom nadi. Yani Daniel kuchung ka kod osiepe na kaka Kirkaran kod Sindgiri kod owadwa mantie sani to David ni pesa marom nadi makoro in bede koro isikore nikech kana mana kaka iwache no nikech bedo ni cosmopolitan boma gi gwenge bende opogore. Embakasi South kama naka neno ano ka dhot mang'eny kocho ken mag joluo ahinya ine ka ni ekrok mane mintiere godo nikech Linda Motelo nocho ni en sani pok oloso pod owinjore ni jopiny dwarango timbe wacho kokoro iwacho ni manifesto ini nende ke chon kinge dwacho jopiny meno kang mari mokwongo mar chunko mokwongo machung for this elective position, but asechung gik moko maybe ne dabedo speaker but nikech osiep na Daniel Juma ne ni bunge mondo timna lobbying, but sani koyiere ng'eno no osiep no kano ono dhi okaw ng'at moro to weya. So what happens na dwa bedo speaker that time no, but sani dongo nya yiera bedo deputy speaker ama leader ma majority, but for now wacha wa concentrate kod Embakasi South. Yes, ang'eyo ni wan joluo namba beach ama namba 4 Embakasi South mokwongo gin Atol, Jomwa, Jokisi kod maybe one. The figure is not clear ka when one number 4 ama beach nikech one kod Jo Mauka Northeastern kod Jo Rabuon. But that is not a factor. One MP, one gumbunge machon, mbunge no neni muindi. One go India di Embakasi South. Koro Embakasi South okiyere ngato nikech in particular dhot ama kabila fulani. Kwa mfano kata mbunge mantieni. No yere nyero nyen kara citizen gutieno ko ndo jopiny. Koro but gimoro matimre sana no yere actually majority majoma
manomi boyiere gin joluo o gin kata dhot mare nikech gin gibopogo ombulu. So that gives us a bigger opportunity and that's the reason koro akwayo joodwa nyikwa Ramogi mondo wamakre waket ombuchwa yo kapu achiel nikech an go manifesto aseikora awuok ODM nan gi chama na chon but koro Daniel nongisa ni waran chama maduong' an akia ne chama